mondo gole. Makoro gi e kinde ka ebo nyalo temo matek mondo wuog gi jogi mondo dog piny ma wach ni beru marumo. Koro nyalo wuoyo gi jood bura koso jomagi. Onyalo wuoyo gi jood bura seche ma kes dhi mbele cha. Ma be yud ka weche dugo kwe. Masa makori brogo mbulu to jogi koro nyago ni kodhi. Makata koro mbulu no ok goye. Nyalo yudo ka gini nyalo bedo gi drone. Ngama no ng'eyo ni jakom ne nyalo tiyo gi ker masani. Siasa en gima josiasa okawe ni an interest. Gima dhi kelo kwe ne chunye owuon, ok ne ng'ata. Kaito bende gini kwa wawe ma odhi mbele kama odhi kelo instability mang'eny ne Kenya kaka piny. Emomiyo ineno kata ka migosi Raila Odinga ebe ka noneno ka jo Gen Z ne tero gini kamarach manok wadhi bedo gi Kenya to noyie ni mondo odhi oti gi joge. Makata mana koro migosi Gachagua embe odhi neno ka gini odhi obedo maliet to odhi kelo pogruok mang'eny nikech ene mano chako pogruok ni ma mondo nyaka gik moko dhi mbele Kenya nyaka ene mango duogi to nend piny mondo Kenya osudi ma ji chope yiero manyien. Odede winjo ka Gado wacho kanyo ni onyalo dok chien mogo mbaka gi jood bura.